Jo jomatindo, jo youth ma Kenya ka dwa mondo omigi opportunity mondo gi engage. Ing'e ni jo iwacho awacha ni itiyo kodgi. Youth wacho gidwaro meaningful engagement. Idwa ni omigi position moko. Ok ni kata kuonde mondo bed gidonje iyudo komi joma dongo. Koro gipenjo to kare wat wan kanye. Koro magi achie gik one of the things ma jopiny ma Kenya dwaro. An ok wadong' mana gi dakika 4 kende to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Zak. Zak, dagomb mar mondo mi ichiw wachni mogik ahinya ahinya kotudore kod rito ratich oganda kaachiel kod ote minyalo bedo godo ne jonyuol kaachiel kod nyithindo. Wang'e ni odiochieng' ma kawuono ibiro bed kilando ayanga mago duoko mag penj mag KCPE manotim e giko mar dwe mar 10. Wachni mogik kata inyalo chako kod ote minyalo chwalo ne nyithindo kaachiel kod jonyuol kaachiel kod wachni mogik ka watieko. Zak. Erokamano Joyce kuom thuolo. Gima atemo wacho mokwongo ne jopiny ni wang'euru ratiro marwa. Wang'euru ratiro marwa eka koro wanyalo rito ratiro marwa. Kin ka ok ing'eyo ratiro mari, ng'ato nyalo biro timo atima gimoro to ging'e ni kar ng'ani orocho ratiro mari. Koro watem mondo wang'e ratiro marwa. Kaeto wakonyre uru kaka wanyalo rito ratiro marwa. Kik wawe aweya ni ng'ato timo atima, kineno ka ng'ato itimo ne gimoro marach iling' aling'a. Kik wabed kamano. Ng'ato timo gimoro marach, wabed joma ritore. Inyalo dhi penjo ni ang'o mitimo ne ng'ani kama kama. Kwariwore to kata joma rocho ratiro mag gigi biro dok chien. Koro mano ema timo jiwa ni wang'eyo ratiro, ratiro gi kato watem kaka wanyalo konyore mondo warit ratiro gi. Kamano kamano. Kawuono kaka iwacho ni inyalo samoro duoko inyalo bed release mar KCPE. Gima temo manyalo nyiso jonyuol ni ma en just a stage in life. Nyithindo timo, inyuolo nyathi to magi stages ma gikadhe. Ka ichopo e piny ma klas 8 ka, mano en system ma oketi. Koro ikadhe tidhi malo idhi kama chielo. Samoro nyathi ok dhi timo maber kaka ji paro kaka janyuol. Mano timore nikech Nyasaye omiyo ji were mopogore opogore. Mano miyo sani koro ineno ka nchi okel this new system mar CBC ni. Nikech ji omi gweth mopogore opogore, Nyasaye omiyo ji kamano kamano. Koro ng'ato iyudo ka ok oriek e wach mar bukni lakini en gi talanta mare. Koro kik ka nyathi ok otimo maber, kik igine.